e gima siro piny mano mar Tanzania. Iwacho ni yie kod piny owacho ma Tanzania ni Tanzania ok nyal keto jomoko ni piny owacho ma Tanzania ok nyal yie mondo jomoko e pinygi owinj maber to jopiny jomoko mawuok e pinje maoko owinj maber to jopinygi to thagore. Aya, paro moro ochiw gi Opuk Opuk Notenga. Iwacho ni nyaka ajuoke mabawo otese e kor yiend stima. Mago duto te wuok mana e piny mano mar Tanzania. En mana seyo ma koni kod kocha Gordon. Iwacho ni koro sani seyo gweno tiseyo gwang'. Jomage matimo ohala kanye to jomage mok timo ohala kanye. Adier koro kwachoko ajuoke te ma Tanzania piny Gidog Kenya e ka. thurgi. Ok, wachak gi ajuoke koso wachak gi jomage nikech ajuoke ng'eny Kenya ka. In in gi yie ni ajuoke go wuok e Tanzania nikech an takia. To dong aneno gi kata e pol mar stima kuonde mwadake Nairobi. Giwuok e piny Tanzania. Dong giwacho ni mganga kutoka Tanzania. Anyway, apa ni gima duong' moloyo en ni Kenya nyaka koro ne kaka dwa deal gi East African counterparts. Tanzania nyaka accept ni ok ginya bedo an island, nyaka gimakre gi pinje mamoko. Onge kaka wanya wacho ni we want a free trade area, we want a single tariff mar trade in Africa. Kas Tanzania to keto vikwazo ne pinje mamoko ma Afrika. Kare gino de ber ka giwacho ni gini bro apply ne pinje mamoko to ok mag Afrika. Gini bro apply ne pinje mamoko to ok East Africa. To ok inya keto, ok inya go rambun ni iwacho ni gigi te bro apply ne ji te mawuok e pinje maoko. Mano kata mana in dongruok integration bro cause. Yes. Aparo ni Gordon kwatieko.